Nases ma pachoka kwayo piny owacho mondo rang matut midhiero mapod okwako sekta mar thieth e pachoka moting'o nok mar jochiw thieth, keto tim chike manyien mag thieth, okumba manyien mar thieth SHA kaachiel kod rango malong'o lwasi matiyegi. Kane giloso e romo margi ma 67 e higa ka higa e boma ma Kisumu, riwruok mar nases e pachoka National Nurses Association of Kenya kokalo kuom tong' pachoka mangima dwaro mar somo rieko ewi bero chenro mag thieth, chuogo chike manyien, bero kuma manyien mar thieth mar SHA e kind mamoko kaka yor keto lai makare ne chenro mag thieth e kinde mabiro. We are not just health providers. We are innovators and we are leaders. And we need to work together with other cadres and the government to make sure that we deliver on the transformation that we need so that our people, our citizens and our communities can benefit from the health and health services that we provide. Nases gone otielo ni lemo magimako marito jotuo e ute thieth pachoka duong' koro gidwaro mondo bedi ka inywandogi e chenro mag keto chike kod timo lokruoge e sekta mar thieth kaka yor bero chenro mag thieth pachoka. What we are asking the government, nurses need to be on the table in reviewing and when developing of health policies. There is no health policy that will transform health if nurses are not involved, because we know what our patients need and we know what we want so that we can give quality care. Gimedo ni piny owacho nyaka koro rang malong'o kaka inyal tieki nok mag jochiw thieth pachoka ahinya to nases gino magiyango ni miyo sekta mar thieth yulo e rang'iny mag chiwo thieth makare ne jopiny. Nurses ok nyal tiyo tich mang'eny to gitin, jotuo ng'eny to watin. Ere gimomiyo sirikal ok nyal ndiko jothieth? En sa monego jo-sirikal owuog oko mondo ndik jothieth. Ok ni jothieth onge, jothieth nitie, to sirikal ok dwar ndiko jothieth. Nang'o? Nases gi bende ne okwedo ndamo mane piny owacho kawo mar wuoyo oko bod matayo nases ka giwacho ni ma en donjruok gi tije jochiw thieth pachoka kendo mayogi oteku margi. Government through the Ministry of Health, they fired the Nursing Council CEO, which we feel as nurses that was unfair and unfortunate. The Board of Nursing Council should have been reconstituted by now. It has not been done, and we ask, moving forward, nurses of this country to be respected, and what needs to be done and what is constitutional to be done through the Ministry of... Ewi mano gidwaro mondo ten migao mar thieth oro omenda ne ute thieth mar konyo e chulo gope mar okuma manyien mar thieth ne jopiny gino magitudo gi midhiero mapod okwako SHA. Pesa nitie mar manyocha wing'adowa mar SHA. Pesa ming'adowa mar SHA ni ang'o miyo ok oduog piny ka? Jotuo be hinyore. Jotuo ka wasethiedho kaka giwuok e ward onge. Kaka jotuo yud thieth mamoko madwaro SHA onge. Koro sirikal onego bed ni kelo pesa SHA piny ka mondo wayud konyruok, jotuo bo yud konyruok, to mondo mi health facilities wa bo bed gi yath mondo dongre. Nases go koro wacho ni paro kod twak duto mane gikaloe e romono mar ndalo 2 gibiro chwalo e nyim migao mar thieth mondo okonye loso chike mabiro konyo e bero kendo tego chenro mag thieth pachoka. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.